County Manoma Homa Bay. Ginyinga Kennedy Otieno an kata ginying mongere ni Kennedy mar Homa Bay chutho e ywaruok mar kind Senate kod governors ma Kenya ka osebedo gima buogo wa kaka jopiny nikech samoro kidwaro governors mondo mi odhi oler weche kaka gitiyo gi pesa mag counties maggi to samoro ok gibi nikech ywak mantiere ni senators kwayo gi pesa ma samoro ok owinjore gi chik ma Kenya. Gima dawachi maduong' kaka Ken en ni wagombo mondo wane ler mantie kaka itiyo kod pesa jopiny. Omiyo akwayo governors magwa duto te ma Kenya ka mondo gidhi gi ler kaka pesa otiyo mochiw ne counties. Kendo mar ariyo madachaka wach en ni ka nitie adieri mantie ni senators kwayo governors pesa kata kaka soya to mano ok en gima ber ahinya. Koro ok ayie mondo mi wach machal kamano timre e piny Kenya ka ni dwaro governors mondo mi ochul soya moro. To governors bende kidwaro mondo mi odhi oler kaka gitiyo to gidhi adhiya maonge luoro moro amora. An to chutho ok amor gi governors gima gitemo timo gi sani. Ka nwa yierogi to nwa yierogi ni gidhi gitinwa kaka jopiny. To sama Senate dhi timo negi vioji to winjo bed ni gidhi nikech nwa yiero Senate mondo mi ong'i kaka pesa jopiny governors tiyogo. Koro lweny ma governors dwa keto gi Senate ni ok morwa kaka jopiny. Ke chutho taneno ni kare owinjo bed ni ok wabedo gi governor to ok owinjo bed ni wabedo gi Senate nikech nwamiyo gi tich mondo ng'ato ka ng'ato ong'i kaka wadgi dhi. To lweny ma sani governors oyawo gi Senate ok morwa kaka an John kama. Omiyo aneno ni kaber to governors koluongi e council mar od bura mar Senate to gidhi adhiya giwinj wach ma komiti no wacho e Senate kanyo mondo giduok jogo kaka gitiyo gi pes jopiny. To wach mani Senate adakwero Senate giwe gombo pesa mang'eny ni gikwa governors pesa mondo migi pesa koka giwuogo kodgi. Mano ok tich monego bed ni gitiyo. En waore mondo mi ong'i kaka governor tiyo to okelonwa report ni waluongo governor kata ka waneno kaka giwuoyo kwaluwogi maber to wayudo ni jogi nowuoyo maber, governor wacho kaka notiyo gi pesa kama rach wakwero ni rach, kama ber wawacho ni ber. Koro miyo aneno ni governors obed aweda thuolo ka ging'e ni gitiyo ne jopiny maber adieri to choka chir kaka nobiro irwa kaka ne wan jopiny mwagoni ombulu to dhi adhiya e od Senate to mondo winj wach to oduok penjo mipenje e komiti mar Senate kaka gitiyo gi pesa mar jopiny. Giluonga nopuk kako yo ma ground ma garage road. Governors gidhi adhiya e Senate mondo winj weche gigo. Kech gitiyo gi pesa marach e county ka gidhi onon gi ka giber giduok kum jopiny wago gi kogno. Ma wuod Kamser ma jakarachuonyo modak Homa Bay ka. E wach mar senators to kod governors gima timore ka onego bed ni ng'ato ka ng'ato ng'e role mare. Governors magi are the administrators kata CEOs mag counties and they know apan ging'e roles margi kata tijgi monego bed ni gitimo kaluwore gi constitution mar Kenya. Mar ariyo, senators gin kaka nyapara mar governors kaluwore gi chik momigi. Omiyo gin gi ratiro mar luongo governors mondo migi penjo kaluwore gi pes jopiny, kech jogi tiyo gi pes jopiny, ok giti gi pesa gi moa ofukugi. Koro misusing funds mag jopiny, public funds, that is very much illegal as per the constitution. Mano gima ok wanyal accept. Omiyo samo gibedo summoned, onego gi face Senate gi facts and logics maginyalo convince gigo kaluwore gi accounting records margi mondo ging'i ni to bende gitiyo gi pes jopiny e yo mowinjore. Penjo mopogore opogore ma jopiny penjo kanya korom Gajwang' sa auchiel oseromo ka oyo matin